Gachagua otero lweny mar tieko kuong' maricho karama ok opuodhi e okang' machielo bang' singo mar telo ne chenro makama e pacho kae mangima. Gachagua dwaro mondo kembe manyuo kuong'o machiko ok opuodho mondo doho omi fwai madongo kachiel gi miyo gi twech malach. Mana ka Kristo wino leronwa, ogai mar jomin wach Nurdin Haji koro dwaro bila mondo were kod tim mar puko kong'o mag gimako kaka yo machwalo neno moromo e doho. Kedo gi kuong' ma ok opuodhe pacho kae ne onyono okang' mamalo bang' jalup jatend piny Gachagua singo mar chwalo chenro ma kamano e gwenge duto ma pacho kae ma ok Masawa mar Kenya kende. Shortly we'll be headed to Nakuru to start working on South Rift and North Rift before we head to Mombasa where we have serious challenges of drug abuse. Kao loso e kinde romo mare mar ariyo kod jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ewi midhiero mar kong'o e gwengego, Gachagua owacho ni ok oked kod midhiero mar kong'o nikech owuok e gwenge mag Masawa. This fight we have started in central Kenya, not because I come from there, absolutely not, but the simple reason that statistics given to us by NACADA shows that the highest prevalence of drug and substance abuse in the whole country is in central Kenya, and we did agree with the president that we use central Kenya as a model on this fight. Ne owacho ni kong'o osekelo midhiero maduong' ne joma chwo e gwenge mag Masawa kendo nyaka riw lwedo e lweny mar tieke e pacho kae. Is that the president, as the chairman of the National Security Council, has gotten extremely concerned that we are losing an entire generation to drugs, second generation alcohol, and illicit brews across the country. Onge mar chike mager mar kumo kembe maloso kong'o ma ok opuodhe pacho kae bende oyangore e burano kama jalup jatend piny Gachagua okwayo doho mondo omi joma oyud kod ketho mar loso kendo uso kong'o machiko ok opuodho fwai maduong' kaachiel gi twech mar ndalo mathoth e od ang'ech. Romo makamano bende oyuorie kod ogai mar jomin wach Nurdin Haji ma oyango ni yo maber mar tieko kuong' ma ok opuodhe pacho kae en mako joma nyuo kuong' makamago ma ok joma. The question that we should be asking ourselves, how many people are we going to take to court with one roll of bang? Why are you concentrating on that one roll of bang? Yet you can go and get the peddler like the person who did in Kiambu. Haji bende ochayo apisas mago bila kuom tero e doho jonyuo kong'o maonge kod neno moromo. But we are asking, fine, you have brought that one person who was in the bar. Where are the drunkards or the people who are drinking overtime? Where are they? They're not there. How do we prove in court that this person was operating beyond a certain time? If you're saying he was operating beyond, there must have been revelers there and drunkards drinking, isn't it? Kedo gi kong'o machiko kopuodhe pacho kae ne omako mach bang' migawo mar arita kwe yango ni obila osendhiyo maromo litas milion 1.6 mag kuong' e pacho kae e bwo dweche 3 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.